E boma moro nitie ji 12,000. E boma moro nitie ji 2,040. Ka nus jogo gin chuo, to 3/8 mar jogo gin mon, to ji modong' gin nyithindo. Nyis kar romb nyithindo ma ei bomano. Ko wadwa timo nang'o? Wadwa chako gi ng'iyo bomani. Bomani gi chuo, mon kod nyithindo. To nyiswa ni chuo gin adi? Nus. Chuo nus mar ji 2,040. Manyiso ni chuo gin 1,012. Mon onyiswa ni ka nus jogo gin chuo to 3/8 mar jogo gin mon. Koro odong' ji 1,012 nikech ne gin ji 2,040. Adhi wacho ni mon gin 3/8 mar 1,012. To mano en adi? Atime ka ni mano en ji 40. Mano ji 40 Koro ji adi modong'? Nikech jomodong' koro gin nyithindo te. Gimodong' wadhi yudo ni wadhi kawo kwan mar ji te, to wagolo chuo, to mano wayudo adi? Mano 2, 1. Aso wamogolo mon be. Wagolo mon. Kigolo mon ka yudo 0, 5. Ka en adi? 7 koso 6? 7. Manyiso ni nyithindo gin 70 kod 50. Koro watieko. Nyis kar rom nyithindo mane i bomano. Ere ma wasewacho. Nyithindo gin kanyo. Penjo mar 2. Jatweng'o nong'iewo yards 40 mar law